Ng'eyo penjo ni be ogadhero kamano ahinya. Kata kamano generally osekonyo yo makare. Ng'eyo mag penjo ariyo opogore. Anya wacho ni gima notimore maber e Kenya ka mogik en ni mondo nwakal chik mar 2010 mane miyowa wabed gi loch gwenge miluongo ni devolution. Jaod bura mabatha ni otemo nyisi kaka ne gini ochakore to kaka nobedo implemented. To gini ne ok ochakore achaka sani. Ji nyalo paro e diere Yashpal Gai ma wuodwa miluongo ni Mbae daktari gini ma wuodgi kocha be nodhi motho. Magi jok mane okelo devolution. Otieno wuod Ajwang' ni kane ging'iyo bende ni to gini be dhi konyo jopiny. Gimomiyo wach devolution ni nokel ni mondo mi gwenge odongre ok ochuno ni nyaka ibed e sirkal to nyaka ibedi ka in e gweng' to pesa madhi e devolution ochop ne jopiny. Awacho ni en gima ber ahinya lakini pok otimore e yo makare ahinya. Mano koro e gima kelo wach ka ni de wabed ni kaka koro pinyo mar luo ni governors ma wan go gi te tayo gwenge wa yo makare. Dikoro dongruok mwayudo ni dikoro oseloyo kata nyadiriyo. To samoro bende nitie weche momiyo mano ok timre, mano bende wanyalo ng'iyo. To pesa machopo kucho inyalo yudo ni samoro audit report wacho ni owinjo ndik at least jomondiki ok owinjo kaw more than 35% of pesa mantiere. Nitie jomoko mosendiko odhi kata 60% recurrent expenditure, jomoko 50s. Koro ma miyo recurrent expenditure dhi mang'eny ma pesa mar development koro ok ginyal timo go development. To de ni joge wagi ka pesa obiro mar development to dhi adhi e development di koro pinjewa osegerore moloyo kaka koro gerore. Iyudo ni nitie migawo moko manomi locho mag jopiny devolution mag chalo kaka agriculture, chalo kaka health. Mago bende ni koro governors waka ng'iyo kaka konyogo jopiny. Nyaka bende ni koro governors go osegero osiptende mabeyo. To bende gisegero mano be makele penyo mabe ose loch gwenge osekonyo e nyayo chenro michwalo ne jopiny obed wechego mag thieth, wechego mago mag apeini makare, ang'eni wechego mag pi kaachiel kod wechego mag agriculture kata pur. Bende moko kuom gigo mano bedo devolved. Bende gisechopo kare ma japiny nyalo wacho ni yes, higni 13 sani wayudo thieth makare, wantiere kod pi maler, wantiere kod apeini mabeyo, to weche mag pur bende dhi mbele yo makare. Awacho ni gisechopo to gisechopo yo makare. Inyalo wacho ni gisechopo atamalo adika. Atamalo anyalo wacho ni 40 ewi 100 ka koro ang'iyo ni to gigi osedhi nade. Nikech inyalo yudo kidhi Migori yudo ka gavana mokalo cha notemo iko hospital moro kanyo, icheki wuotho kamano, ing'iyo governors mamoko gi. Koro ka pimo gi ratil anyalo wacho ni devolution ni e thurwa osekonyo gimoro kaka 40%. To ka koro de ni wagen gi ilongo ni prudent utilization of resources, ni pesa moyud gi otigo e yo makare, to dikoro segi kata percentage mar 70. Wang'iyo ni agriculture nikech en devolved to thurwa ben koma chieke kabisa. Owinjo governors wagi ong'ini to agriculture ka ang'o ma wanyalo timo makoro dhi konyo go jothurwa. Pamba mane ok wapur chon be wanyalo pure. Nas man othoro cha wanyalo gero ne factory. Rabuon man kabondo cha ere kaka wanyalo konye wagero factory. Nienge wa mwapidhogi ere kaka wanyalo konyo mondo mi factory wazogi, kata kobedo ni wabedo gi partnership gi public partnership kata gi government, nikech ok ochuno ni county government onge gi ushirikiano gi national government. Owinjo gibed gi partnership makoro wan kaka wapuro niang' Awendo cha wang'iyo ni machine no tiyo maber, wadhi Muroni wang'iyo ni gigo tiyo maber. Koro nikech winjruok maparo ni ok osebedo maber e kind county government, samoro gi sirkal, samoro gi private partners, emomiyo pok wayudo lokruok ahinya. Adwa ni mak paro no gi kanyo bende wabobedo